Koni gi lakteche. Kata kamano nyisa ni wadhi nyime kod lipot mwakelonu. Ka wadhi nyime donjo e weche mag lakteche, kinde ma ng'anyo mar lakteche donjo odiochieng' mar 40 e pacho ka. Jokanyo mar sekta mar thieth e kar dak ma Nyaribari e kaunti ma Kisii oloso thieth manono ahinya to ne jodongo e kaunti man kod tuoche mopogore opogore. Thieth ni obagi kuom ndalo 3 ma bende chiwo chenro mag thieth ne jodak bura maywak ni piny owacho winjo otiek ng'anyo mar lakteche madhi nyime e pacho ka. Zoezi hili limeendelea tangu jana. Kumekuwa na watu wengi sana wenye wametoka. Tulikuwa tunatarajia watoke Nyaribari, Masaba na Gesusu waswa juu hapa ni nyumbani, lakini wametoka hata kutoka Kisii Town, Keroka, wengine wametoka Bobasi, wamekuja hapa kwa sababu kuna mgomo wa madaktari unaendelea, unaoendelea. Tumeona watu wengi hapa nyumbani, hasa wodi zake zote, watu wamefurika kwa wingi. Tumeona magonjwa mbalimbali, madaktari wako hapa wamebeba magonjwa ya sukari, ugonjwa wa pressure, tuko na madaktari wa chakula wako hapa, wa macho, wamefanya kazi mzuri na wamesaidia watu wetu, wamepatiwa madawa ya bure, hakuna pesa yeyote ambayo wamepeana hapa. Sasa nimeangalia vile kazi inaendelea, iko pambamba na watu wengi wanajaa hapa, wanatibiwa, wanatumiwa utaratibu. Sasa kitu nitasema hata department zote za Kisii wameingia hapa sauli ya mgomo wa madaktari. Kawuok e weche mag ng'anyo mar lakteche weg